Jared, wach mar finance bill ma iwuoyeni, iwacho ni ikete mondo ng'eni to idwa kot japiny nang'o. Kamano. Mano kaka iwacho, idwa kot japiny nang'o. Kamano. En wach mosekelo pogruok e kind joma paro ni sirikal ni kare gi joma paro ni sirikal odwa dhi ahinya. Nyaka kama wuoyi makoro kawuono pedh paro ma kama mondo som e od bura. Chung king'iyogi. Bende en chung mar japiny. Erokamano, nyocha ne gisekelo finance bill ni toke kacha kendo mor ahinya gi ute mag fwambo machalo Ramogi gi Royal Media mangima. Nikech usekawo thuolo maru mar puonjo jopiny gima nie finance bill. Kendo kanyo to usetime tich maberie moloyo. Juma mokalo kendo nutime maber duto nikech naneno ka stations te manie Royal Media noluongo jogo man kod lony e weche mag omenda. To ne gikelo jo sirkal bende machunowa gi gik marichogi. Be gipedhonwa ka, nobedo piny. Kae to ne uchak ukelo japiny bende magigi biro hinyo. Nyaka jogo mantiere weche mag comedy naneno osiepna Eric Omondi gini ka. Koro ne utime e yo mondo me japiny owinjane. Ni to finance bill ni odhi konyo ng'ama nade. Kane dibet orumo, jowa manowuok e sirkal ne ok ong'eyo kata gima nie finance bill, to jogo manobiro kaka experts machalo Kwame Owino gini, Wainaina gini ne ka, Bill Okello mabende ne nie od bura kinde mokalo. Nonyoso kor gicha e yo ma japiny nowinje makoro sirkal bagni abaga. Paro mantie chalo kama. Yes. Inyalo paro ni juma mokalo kanyo Ruto nie nyasi moro Narok. Kama nyo Soipan, ma en minister mochung' ne weche mag alwora mag gwenge, nyo luongo nyasi kacha. To Ruto nyo wacho niya, nodwa ng'iyo jogege te madwa dhi pingo gire ma en mokele od bura. Ok nyo kete kamano. Tiende otemo wacho niya, joge manose nyiewo te nyaka jo Jubilee manyo ringo wewa. Toge kamoro be ok ing'e siasa ka. Samo nitie jomoko maringo dhi kacha gotieno, dhi choko gimoro matin. Koro odwa ng'iyi e TV ka kigo ombulu kacha. Tiende niya, gima rach emichuno go ji. Waswahili wacho ni kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Ka en gima ber tichuno wa kode nang'o, tibuogo godo ji nang'o. Nyisi ni en gima ok kony japiny, en gima koto japiny kendo hinyo japiny. Ka wadhi kaka wantie sani e od bura, ging'eny moloyowa. Nikech mokwongo ne gin kod numbers toke kacha. Kaeto ne gikawo jo Jubilee 23 bende odonjo kuomgi. Kaeto nitie jowegewa bende mosewuok kuka yanga ni gin gilemo gi joka. Koro giringo gin bende gidhi. To gin gi joma be samoro gitudore godo kisiri. Koro kwadhi kaka wadhi dhi juma manyien ema samoro wadhi goyo ombulu. Yes. Gidhi hingowa finance bill gicha dhi timo nade dhi kalo. Emomiyo nyo jopiny okawo tijno kamargi. Toke kacha nyo wan gi weche 4 moko mapek manyo Prime Minister Raila Odinga nyo omiyo sinani. Kendo nyo omiyo wanie ndara kinde ka kinde mondo omiyo press gigo mondo timre kaka wadwaro. Tinyalo neno ni nyaka nyo wach finance bill ni wuogi. Wan kata ka jo siasa waonge ndara to jo piny okawo tijni kendgi giwegi. Giringe ndara kendo gichamo tear gas. Nikech ging'eyo ni gini en gima dhi miyo gibedo jomodhier moloyo kaka gintie sani. Koro tino dhi okal nikech ging'eny molowa. To wan kaka jogo mabende nigi jopiny. Mane mana penjo ni ng'eny gi molowuni.